Nigi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya koro onge kwan pinje maonge kod nyalo mar chulo gopegi, ka wacho ni uchumi ma pachoka koro ni kama ber. Nowuoyo e giko romb jotend piny owacho mosebedo ka dhi mbele Naivasha, kama nomedo jiwo jotelo manie sirikand Kenya Kwanza mondo tii kanyakla kendo oyor adieri ka girango chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Lydia Okeyo miyo ler mar wachni. Romono ma osebedo kadhi mbele boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru nochopo e giko odiochieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso mor mare ne piny Kenya osegole kwan pinje ma onge kod nyalo mar chulo gope. Gino mowacho ni osebedo wich bar ne piny owacho kuom kinde malach. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default, thanks to the collective effort that has been done by my team at the Treasury and by the whole of government approach that has seen us cut down on many aspects of spending. Ruto wacho ni pinje maoko osebedo kantiere kod togi piny Kenya kotenre kod nyalo mar piny Kenya chulo gope ma engo, ka koro wacho ni piny Kenya ni kama ber ka ipimo gi kinde mokalo, kendo piny owacho dinano ni oduoko piny miluma mar olo mar omenda. Many in the international community were worried about Kenya's position and Kenya's financial ability to manage our situation, including our debt situation. Our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, and usher this nation into the era of inclusive growth. Ruto wacho ni piny Kenya osechulo pek mar gope ahinya to mano mar Eurobond ma osebedo kamero uchumi mathurka. The successful turnaround has pulled Kenya away from the brink of debt distress, put our finances in good working order, and established the necessary conditions to execute the bottom-up economic transformation agenda on a sound footing. Fiscal and general economic management policies and the tightening of our monetary policy by the Central Bank of Kenya, investor confidence has been significantly enhanced, resulting in the appreciation of the Kenya shilling against the US dollar from an average of 162 shillings to an average of 142 shillings at the moment. In turn, this has reduced our overall debt. Osingo biro yore mag pure pachokae. Chenro mowacho ni biro duoko piny kwan mar omenda ma itiyo godo e kelo chiemo e pachokae gi 50% e higni 5 mabiro. Kendo neno ni higni 10 mabiro piny Kenya biro bedo ni ok gol chiemo e pinje maoko. Ruto nyiso yie mare ni jotelo manoyure romono koro ntiere kod ng'eyo e wi chenro ma piny owacho nigo, kendo gibiro riwo lwedo chenro go e od bura ahinya te kinde loso budget manyien. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar doho Martha Koome oyuago omenda